Industries. Bade ma Kisumu wacho ni port ma Kisumu ni kod nyalo mar sombo osigo mathoth katero oko igni mabiro nyime. Kendo nyaka ketikruok makare ogolo kwayo ne counties mondo ket lwasi maber ne jo alago kokalo e yudo lesen ma opogore ka osingo ni piny owacho mamalo bende biro timo makore. Israel Agina ma en jakom ohala Kisumu ne owacho ni giikore maber mar kawo nafasno mar ohala ka onyiso piny owacho mondo ti kodgi machiegni. Extend the ongoing work as far as the investment in intermodal transport systems, where Kenya as a partner state has an ambition by way of ensuring that by 2025 we will be transacting approximately 135,000 tons of cargo, and by 2035 it will be 230,000 tons of cargo. The majority of this will be passing through Kisumu. And as a port, as a trades and logistics center, will play a pivotal role and a central role in the entire dynamics of the region. This meeting today also calls upon the close collaboration of the Kisumu Fraternity of Commerce to work closely with government, both national and county, to ensure that we set about the right policies, legislations, regulations and standards to facilitate businesses. Some of the concerns today are around the complexity in taxation, the complexity with respect to the coherence of support by government to specific and strategic value chains. Kendo olero no maber ni sani wan gi chiro nyaka Kongo Kinshasa ma wanyalo tere giwa kendo wanyalo golo gik moko kono. Mar ariyo wawacho ni reru ma wan go sani mar mita gauge otim maber mondo lose, omiyo wageno ni ibiketnwa reru mwanyalo dhigo piyo kata seche 12 yudo ka sechopo Mombasa kendo duogo kinyne gokinyi.